Familia mar maneno gai mar duond bura mar ODM Moseni Raila Odinga wacho ni pod gin kod buok mokalo kaluoregi thone mabende notimore tarik 15 mar dwe mokalo e piny India. Dr. Oburu Oginga ma en owadgi Raila maduong' wacho ni tho Raila ne otimore bang' kane osethiedh remo mabende nochokore e wiye kata blood clot. Kata kamano Raila owuon ne otho ka ong'eyo ni ne okwal loch mare kaka jatend piny e yiero mar higa mar 2022 mak mana ni noyie donjo e sirikal mar reso piny Kenya mabende nosenjawre mokalo gi weche mag ng'anyo mag kweth mag Gen-Z. Dr. Oburu Oginga ne oyango ni Raila ne ochopo Kerala bang' wuok Mumbai kama ne othiedhe ka olore gi chandruok mar poto mar remo mabende wacho ni nitiere wiye, to kata kamano ne owito ngimane yo ma apoya nono, wach ma pod omako dho familia mage nyaka sani. I was quite shocked. I did not expect him to go so abruptly like that. And we were to meet in Dubai as he was going to be there for about 4 or 5 days. And that he was being resuscitated in ICU. I also almost collapsed. How we managed to survive, we have not recovered yet. Oburu nolero ni Raila noter Mumbai juma achiel bang' ka teko yedhe mabende nomiye pacho kae kaluoregi poto mare mowiye nohewe gi rem. Some clot which was discovered in the head. It was being resolved by our doctors here in Nairobi, but they were using strong medicine called steroid, which was wearing him down. That's why you saw him pulling out of some public functions, because he was feeling weak and tired. But when he went to India, they managed to clear that clot. So by the time he left hospital there, he was up and about. Komachilo kwa donje wechego mag somo eni penjo mar klas 12 kata KCSE no chakore ayanga odiochieng' ma kawuono e pacho kae mangima. Jatend migao mar somo Migoso Gamba ogolo siem ne ng'ata mabende biro yude kod mibadhi mar temo kwalo penjgo, kabendo wacho ni bende biro kawo okang' mager ne ng'ata mibiro yudi ka kelo chochni kata kelo ng'ikruok e penjgo. And because of this individualization, we have indicated that nobody should enter those spaces with a phone or any recording instrument. And if that were to happen, then it is easier to identify who the culprit is. What this does, it helps us going forward, not to punish the whole school or the whole class, but to punish individuals who are actually involved in malpractice. Kwana jopuonjre